jopuonj obed gi geno mage. Jomaseno sani neni ka kendo girito gimoro maponono nyalo bedo ka giwacho ni ero koto da ugol wadok e klas koso pod wantiere kar ka. Ikono gi ang'o sani sama gineni? Erokamano Cleophas. Wan e ng'anyo and kaka nakoni Secretary General ema noluongo strike to kapok otieko gomono wan members mag National Executive Committee NEC nyaka wadhi mwarom ma wawinjre ni koro wachungo ng'anyo. Koro ng'anyo nitie kendo odhi mbele kaka nakoni nyaka serikal hona gima ne gisingo. Koro ng'anyo nitiere odhi mbele poko rumo obro na rumo ka waseyudo pesa nikech koro wafwenyo ni serikal ni ok giwacho adieri. Jo wawinjo gima jo dak ma Kisumu wacho to an kipacha nikech kaka maseno ema nasome 2003 matimo degree mokwongo matimo masters na be maseno kanyo. Koro nyithindo ma some maseno kapani kata ka nitie manya bedo ni nitie weche njore to okapar mana ka maybe achiel but kiana ng'eno gin nyithindo ma gin maber nikech kata maseno kucho kwa winji weche mani oriwogi maybe gima kisungu wacho ni isolated cases but so far okapani nyithindwa nigi weche mora mag njore maginyalo enea. To ang'eni jonyuol to winjo matek ke samoro ne osego kwan ni nyathina ni dhi bedo nyaka dwe ma kama to duogo dala. Koro ng'ini ka ng'anyo ni odhi mang'eny mosude yepo mbele to mano ben garama ne janyuol. Kaka japiny mano wuoyo kuom wach mare Moi University cha. En gima lit to gigi serikal bende makelo. Iyudo ka university katiyo to ing'ado pesa na madhie pension, ing'ado pesa madhie pay. To kaya jatelo mar university okoro pesgi to ane maduoga inyora kaka Jo Moi wang'eyo gisebedo matek ma gomo mwachako nyoro ni ginodo ka gisegomo sani koro gidhi dweche 2 gi bathe nyaka ne gigomo to gin kare nikech okinya bedo ni dhi tich to ng'ani ok chuli pesa. Itiyo ng'ani ng'ado pesa ni mar pension kaka jotuk joma ne tiyo sani pension gi collapse to collapse ni jotelo mag university mag emokwalo pes jowetegi. To tabu mantie ni wan gi serikal ma gima ne jawinjo machielo mar ariyo cha wacho ni gi sani gidich gi weche mag Gachagua kia ng'owa politics to the main things ok gidwa ni mondo giwuoye. Sani chief ne gikelo ka joma tiyo university mag jopuonj malariany dweni wadhi wito kind 6,000 nyaka karibu joma nitie malo mogik idhi ma 30,000. Mano pesa modok piny mane wayudo wakonyore godo. Sani iyudo ni ibi ng'adi pesa ni to kituo kidwe dhi hospital iyudo ni nyisi ni pok pesa ni ooro. Iyudo ka Auditor General samoro timo report ne universities gi to serikal gi wabunge ok nyal luwo reports gi ni to kano wach ni university ma kama pesa ma kama nolal girito magini chope level kaka mare Moi ochope ni kore kineno ka wabunge dwano bede penye ng'iyo. Universities machalo Egerton odhi karibu higni 3 ka ichulo gi nus salary margi gilenga okine ka ochuno gi ineno. Koro serikali makelo gini and gini biro nikech structure magiketo gimiluongo ni IPUCCF ma wachore no dhi dowo court order gi. Mokwongo magi gina wa police gin joma watiyo godo ndikwa universities. Kaka sani wakao ni koro osiepa Professor Dalo obedo VC. Koro yudo ni en ng'ama nutiyo godo en ma koro idhi negotiate kode. Sani wadwaro CBA wa negotiate gi our own colleagues. Koro serikal nyaka lok structure ma university operate godo mondo wabed ni wanyalo operate ka en Ministry of Education to mane ng'ama wa operate godo okwa negotiate gi our own colleagues. Kamano Serikal nyaka ng'igi gi chok kopo ni report owuok for example ni Maseno gima kama no tim tok ber gini nyaka check immediately. Okirite kaka case mar Moi for example ma karibu bilion 6 okwalo lalo.